Mheshimiwa, IEBC nigi ting' mapek tinende. Tabu maduong' ma wan go kaka oganda jo Kenya en gima waluongo ni trust. Trust deficit ni malo ahinya. Geno mane ma nyaka wabed go tinende ne duol manyien mar IEBC mar Rasas edong ethekon? Mokwongo aparo ni IEBC nigi ting' matek kabisa. Kech IEBC ma nyaka midwife kinde ma katibo wacho ni iga ka bich nyaka wabed gi yiero. To gibiro e thuolo ma wasebedo gi IEBC maonge kuom igni madhi aparo na ariyo gi gimoro nyaka ne funj IEBC machielo cha. IEBC ni nofunje kaluwore gi yiero manotimore ma aparo ni wang'eyo kaka nodhi. Yes. Koro trust deficit no is one of the key things ma this IEBC nyaka repair. To Kenyans have always been skeptical about the electoral Guinea because of elections maji fini either ose bedo kokotim e yo makare. Wan wawuon wasebedo e election petitions. Aparo ni election petition ma 2017, 2017, those election petitions themselves, the issue has always been ni elections no kobedo conducted e yo maber, ma free, fair and transparent. And to end transparent in what sense? Nitie thresholds moketi e katiba e rang'iny ma election onego kalie mondo obed ni en yiero ma ji nyalo wacho niya okalo the threshold miwacho no. But there is also the perception threshold. Perception threshold ni en ni japiny nigi yie marom nade ni IEBC. So it is the biggest problem maparo ni an electoral commission, and especially this one nyaka bed godo. And especially sani obiro in light of challenges mamoko bende ma nitiere mang'eny. So there is one, that issue ni they must bridge that trust deficit. Okay. Ang'o ma gidwa timo mopogore gi Hassan? Ang'o ma gidwa timore mopogore gi Kivuitu? Ang'o ma gidwa timo mopogore gi Chebukati? Is a big question ma these electoral commissioners nyaka answer. Okay. Now the second thing maparo ni bende nyaka gi ng'i en ni nitiere ratiro mag japiny mamoko ma sani osebedo kakoro constituencies maonge gi representation. Those are things which manyaka gingeni, how do they settle very quickly? Magi make sure ni number one, we can carry out this by-election so that these people continue to have representation magisebedo ka gionge godo, including kuonde makoro ne joge wa manodonje serikal, jo Ugunja, kao pia Wandai, kama ne Wandai ni nitiere, kama ne Mbadi nitiere, kuonde mamoko mane nitiere mane wan gigine. Kiwe mano, nitiere delimitation of boundaries. Yes. And delimitation of boundaries is another very big challenge. Katiba ne wacho no negotime between 8 years and a maximum of 12 years. So magite no the mokalo, ma we are in uncharted territory, ma the provisions under the constitution have already been violated and stretched, ma we don't even have parameters within which now we can carry out that delimitation of boundaries. So mano is something manyaka ngi. And then lastly nitiere the question of voter register. Remember ni under Article 38 every person has that right to vote and be voted. To sani mokwongo nitiere jowa sana makori neno majenzigi, a good number of them mano attained the age of 18 before or just after the last election. To sani koro they are eligible to be voters. But still we must also ng'iyo ni register manitiere cha. Register cha en register mwadwa tiyo kode kaka entie koso wadwaro chako register manyien, you know. So we must make that decision, but ensure ni every Kenyan citizen ma is eligible to vote is brought on board so that ginyalo exercise right margi under katiba. So
tijgi is cut out for them. Okay. Tijgi is cut out for them, and they have just a limited period of time kapok gitimo mano. Okay. They must also start thinking ni electoral infrastructure in terms of procuring facilities, equipment, voter education itiere ka. Those things gin gik ma nyaka run concurrently because they also go into the integrity mar yiero. Okay. The moment mirito titimo procurement of things at the last minute cha en gima compromise the integrity mar ginene. Aya, the issue margine was a big issue the last time of the pothole. Servers giginene. Who owns these things? Contracts mawadonjega makoro ka Supreme Court owacho ni yauna server ti wacho ni ngato manitiere reference ma podnindo ma en weg gigi. So we must answer to the question nito kuchewa gi kwasegoe to dhi kanye to ene mbui mane to mbui kumentiere no malo kanye to ngama nigi